nyalo ga kono ng'ato ni oyo gweng' ka gweng' kama kamuntie nya yudo wa kokalo e mbui kata yo mopogore opogore time yo machalande mondo ng'e nyaka jogo mane e gweng'ie kocha. Erokamano. Lony manyasani osekonyo ahinya. To midhiero mantie en ni ji moko ok ti kode kaka dwarore. Koro emomiyo pok otiyo kaka owinjore. Mak mana ni entie. To laini mag simu be nitie. Koro lony manyasani kaka e mbui seche moko nitie active satellite photos ma kata sani ji moko tiyogo to neno kama koth omedore, neno kaka landslide otimore, neno kaka pi ywayo gik moko, to gi activate response. Koro wan kaka wan e ambulance to seche moko uneno ka gigo timore. Kata applications moko be nie simu manya miyi alert manyisi ni respond to this location kata dhiuru kama gima kama otimore. To challenges nitie. Nitie midhierogo ma be yudo nyaka wan. Nikech koro ka koth oyweyo ndara to ambulance ni en gari ma kawaida ano kal kanyo. To pigni ka ywayo ji to ng'ama dhi timo rescue ni be en dhano kaka moko gi ano kal kanyo. To pi ma muol nigi teko mang'eny kabisa. Koro chuno ni wabende seche moko chuno ni wadog chien matin wadwar additional resources kaka jo Kenya Power, jo firefighting nigi ngas moko mabocho kabisa manya konyo e seche bilago. Lakini applications mag lony manyasani nitie minya tiyogo to nitie nembni mag simu mabende adwani mondo awachi. Mar sirkal nitie moro ma toll free minya goyo kata ionge credit e simu. En 0800 kata 0800 721 571. Abiro achiel yanu yani koro gi aga kisungu koro giwinja 0800 721 571. Mano en namba mar emergency response mobedo activated